Weche moko nyakwara mag Jwang' en ni od bura mamalo koro kwayo odielo buche mondo mi ka oyie to chenro mar goyo kogno ji mabende chenro mar goyo kogno commissioners mag duol mar IEBC mane jatend piny Kenya William Ruto ne ogwelo lemo mondo mi ka od bura ka doho yie to gima kamano timre. Ma en kaluwore gi bedo ni nitiere bura mane omaki mane kwedo gwelo mag commissioners mag duol mar IEBC kachiel kod jakom mare mano Ethekon bende gwelo mare e lemono ne okelo to mathoth kowuok kuom oganda jo Kenya. Ewi mano koro od bura mamalo kata bunge dwaro mondo mi kabeto doho ochako pari wachno kendo koro giyie mondo chenro mar go jogo kogno odhi nyime ka koro giwacho ni chungo kata ng'uko chenro machalo kamano en tel ka gima koro tamo oganda jo Kenya ratiro margi e kina bende nitiere chenro mopogore opogore nyaka gie sani pod ni tenge kendo pok otim ma en koluwore ni onge commissioners mag duol mar IEBC kachiel kod jakom mar duolno mosiedhi ma nyalo miyo kata nyalo konyo mondo mi chenro no otimre yo makare. Weche moko nyakwara mogi en ni obila omako achije moko 4 ma itudo kod